Amosu joneno mag Lolwe TV, arwakou machiegni odiochieng' ma tich adek ma kawuono e chenro mar duond mine. Ka bende maeri en chenro mwatwake kod jogo ma mine kata wakeini kaluwore kod gigo ma gitimo, gigo ma samoro gitimo e kit ngimani ama gigo matimore negi e kit ngimagi. Omiyo odiochieng' ma kawuono thuon wach ma wadwa wuoye en tije mag jogo ma mine kata wakeini e kind oganda kama wadake. Adwa miyo wendowa ma kawuono wan godo e studio thuolo mar wacho nyinge, kumoae kaachiel kod gino motimo. Mana ka wadhi mbele, arwaki ni machiegni mana king'iyo kamera kacha, adwa ni mondo ifulrina ne joneno mag duond mine, joneno mag Lolwe TV, nyingi, kumiae kaachiel kod gino mitimo. Thuolo en mari. Erokamano Lolwe TV, kendo aduoko erokamano ne odiochieng' ma kawuono ni Ruoth ema okela kar kae. Oh, kafulo nyinga, nyinga en Evelyn Akinyi. An nya Ugenya ma Kager, Nyasaye olokona adak dala ma Seme. Kuom mago mago ok oromo, an mama mowar. Ahero Yesu. Erokamano. Mana kaka uwinjo joneno mag Lolwe TV, joneno mag duond mine, wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Evelyn Akinyi. Ka an madhi ta chenro ni iluonga ni Pauline Oyudo, arwakou ni machiegni. Evelyn, erokamano odiochieng' ma kawuono mar biro kendo twak kod jogo ma wakeyni kaachiel kod mine kaluwore kod tije ma bende gitimo e society ma wadake kawuono. Mana king'iyo kamera kacha, inyalo nyisowa ni ng'ano ma miyo en ng'a e society nikech ng'eny jowa okia ni ng'ano ma miyo en ng'a. Yani gineno ng'ano ma miyo ka, ng'ano ma samoro en ng'ano ma onego obed dala gima otimo okia. Koro kawuono gi thuoloni adwa ni mondo ing'i kamera kacha inyiswa ni ng'ano ma miyo en ng'a. Erokamano. Oh, ng'ama miyo chutho chutho iwacho ga ni dichuo e wi ot mm -hmm. to dhako to en ng'ut. Mm -hmm. To kaka gi, gi chon to adier dhako ne en ng'ut mm -hmm. nikech duol miyo ne winjo duol koa kuom ng'ama dichuo. To sani opogore. Generation masani opogore gi generation machon. Nikech kadhi e generation machon, miye mine ne onge duol. Kendo gin ninyalo thin gi piny ni onge gima ng'ama dhako wacho kata ni onge gima dhako, ng'ama dhako nyalo timo. Tije te niweyo ni joma chuo. To kata kiwe ni joma chuo, ne nitie kaka nodi ng'ama dhako ni en ok onyal timo gimoro. Kata gima onyalo timo to ok dwa ni mondo otim. En ithine mana piny. Emomiyo ne dang' awach ni generation masani opogore nikech generation masani mine bet owe thuolo kendo mine nyalo wacho gima rach to owacho to gima ber bende owacho ni ah, mae to ber. Koro generation masani opogore. Evelyn, mana ka doduoki chien, iwacho ni chon nitiere kaka joma mine ne ok omi duol e society, nokaw ni jogo machuo ema jogo man gi duol kendo jogo minyal winji. Kendo wacho ni jogo ma mine mo- inyalo nyisowa ni gin ang'o gini, gin responsibilities mage mano manokaw ni e meke joma miyo ma ok onego gidhi beyond kanyo. E responsibility mane imiyo ja ng'ama dhako ni en kata ka po ni nitie wach monego bed ni iloso ma iriwo nyaka mine e iye kanyo, ni ng'ama dhako ok nyal bet kanyo, en ang' niluonge mana bang'e ka oselos wach. To kaka oselos wachno, ni mano e kaka ikete kendo ok onyal ketho kata ok onyal medo mare. Iwacho ni wan e wasewacho wach ma kamae, mano ema koro dhi nyime. Koro inyalo nyisowa ni pogruok mane mane nitiere ndalo machon gi sani nikech chon iyudo ka mon ok oyienegi bet kata kama chuo nitie ineno. To sani iyudo ka mon ni ongala ma mbele kendo ginyalo golo duondgi, ginyalo chiwo paro ma parono ti godo. Ipani en pogruok mane mosebedo e kind ndalo mosekalogi momiyo koro sani mon nyalo bet gi duol, mon nyalo luongo bura ma winj pachgi? Eh, nitie higni moko machon ka, ne nitie kama notere mine miluongo ni Beljin. Bang'e ka mine nosea Beljin, kendo ne gibiro ka gin koda chir. Ni kara koro kama ne gidhiye cha nodhi puonjgi ni kara onego bed ni ji bet kama e society. Koro kane giduogo to ne giduogo ni wan waseyudo lony koa Beijing. Koro wachno nose odhi gi iye modonjo ma koro kata mine ma sani be koro lonyno ose giyudo lonyno kendo ginyalo bedo koda duol. E diere mane gidhi e Beijing no ne mine onge duol. To kane mama oa Beijing, nokelo ni nyaka mine mane odong' kae duol ni kara koro ber mondo wabe wabed gi duol kendo wanyalo wuoyo kama joma chuo wuoye. Mano e gima notimore. Mama Evelyn, mana kwa dhi mbele, iyudo ni kata e society wa masani mm. nitiere chuo samoro wayudo ni kaka sani ne ndalo siasa mm. wayudo ka ng'ama miyo madwaro dhi laro kom moro yes. to en gi dichuo ma bende osomo maber lakini jaode ni mm. ok dwa ni odhi olar komno nikech oneno ni mama ni koduogo nitiere kaka achaya moro nyalo bet. Inyalo wacho ang'o kuom wachno? Oh, wachni gima dang' awachi ni kamoro ng'ama dichuo okawo wachno ni dang' dang' aloye ei ot. Mm -hmm. To an gi chunya kata gi pacha en osekawe kamano, osenene kamano. To an gi chunya ta nyaka aketo luor mm -hmm. ni e wach moro amora kata kodonjo ni koro odonjo e telo. Mm -hmm. Luor cha nyaka miye amiya. Kata en bende kowinjore kadonjo e telo kata e wach moro, nyaka omiya miya luor. Luor cha pod wabed go mana ei ot kae. Koro kik agole oko ni nitie kaka achaye, kata ni nitie kaka ochaya. Wamire amiya luor kaluwore kata gi tijewa, kata an mana piny tamiye luor, kata en mana piny en bende omiya luor. Kamano. Evelyn bedo ni sani koro lony masani osebiro kendo wayudo ni ji te lony. Iyudo ni mine wan kaka mine kendo kaka wakeyni pod waluor mar wuok oko mondo wa, wa, wadhaw ne gino mabernwa, we fight for our right. Mm. Iparo ang'o omiyo ma timore kuom mine e society ma kawuono ma bende lony nitiere ni? Oh, mae timore kamae nikech eh, joma chuo mm -hmm. Kosemoroni wang' kata golo duol, to emomiyo ang' nwaluor. Nikech ineno ka iyudo kamoro ni aa ng'ane gini ema nigi kacha. Iyudo kata mana rowere matindo, osegolo duonde ni wan mine ok wadwa kae, aa ng'ama dhako ok telna. Kendo ng'ama dhako kama ng'ama dhako tele mano gima onge. Osechayo. Emomiyo waduogo waluor ga. To dhako mathuon owacho ni kata tek to ang' nadhi. Kendo kata dichuo ang' an dichuo ok nyal wachona gimoro ni to adok piny. Abe adwa mana nyiso thuon mara. Koro kamano e kaka timore. Erokamano Evelyn. Mana kwa dhi mbele, bende inyalo nyisowa ni mine mang'eny kata wakeyni mang'eny okia responsibility gi e udi. Nikech iyudo ka samoro an ng'atno ma anyien e keny, samoro kaka aa dalawa akia mang'eny. Mm. Kadonjo e ot ka adwa ni mondo apiem gi wuod ng'ato mayudo kae. Adwa ni mondo kawuono katedo en ma kiny otedo. Ipani nyiswa lernwa ng'eyo maber monego wang'e monego wabed godo sama jogo ma mine bende donjo e keny ama jogo ma wakeyni. Erokamano. Eh, joma tindo madonjo e keny, keny nitie challenges ma ing'ama nyako mapod tin, kamoro nitie kaka idonjo e keny tikia kaka idhi bet. Kata ng'ama wuoyi mapod tin, nitie kaka idhi donjo e keny to kenyno en keny ma ok ochane. Nikech keny mochan en keny ma Nyasaye nitie e iye. To keny mok ochan, ipoyo apoya kotimore, iyudo ka challenges dhi donjo e iye, idhi yudo challenges e iye kanyo. Emomiyo idwaro ga ni keny mochan ber nikech ang' an gi thuolo mar dok chien tawacho ni eh mama kar kacha nobet kamae kamae. Kata ng'ama nyathi ma wuoyi wacho ni ei baba ya atimo nang'o nikech aneno ka nyar ng'ane otimo gima kamae to ok mora. Asewuoyo kode, asekwere to otamore winjo. Atim nang'o? To mano keny awach ni ma Nyasaye nitie iye. Momiyo abedo gi chir mar dok ir mama kapenjo mama ni to atim nang'o. Kata ng'ama nyathi ma wuoyi bende osebedo gi chir kadok ir baba ni baba atim nang'o. Mano keny ma Nyasaye nitie iye ma wan thuolo waduto. Koro emomiyo iwacho ni e seche midhi donjo e keny, kik idhi ka ng'ama pondo, dhi ayanga kiketo wach ni jonyuol. Nikech kamoro nitie kaka wach bobedoni matek, to kaka iduog chien mondo mi ilos wachni, dhi tami. Koda wich kuot bende dhi maki. Kamano. Koro Evelyn, adwa ni mondo kwadhi mbele gi point mia explain no, Yes. adwa ni mondo inyise joneno mag Lolwe TV ne samoro rawera no ma samoro donje keny gin ang'o gini ma nyaka ong'e nikech samoro an kaka awuok dalawa kadhi kucha adhi wacho ni an ma ne ok onyisa ni timo kama an ma mama ne ok onyisa kama Gin ang'o gini in kaka ng'ano ma nigi nyiri madongo ma samoro oseyudo keregi? Ang'o minyalo nyiso ng'atno madonjo e ot machielo madhi chako dak gi ng'atno ma giromo godo? Oh, emomiyo akelo wach mani ka ng'ato dhi donjo e keny to oketo ler ni jonyuolne. Koro ng'ama mama nyiso ka en ng'ama nyako tinyiso mama ni an koro adwa donjo e keny. To koro an bende kaka ng'ama mama, awacho ni a nyathina idonjo e keny, dala midhiye cha ok ing'e kaka en. To kidhi kanyo, we mondo Nyasaye otelni e weche duto. Kendo gimoro amora mitimo, iluong Nyasaye kanyo to nying Nyasaye bo yudo duong' kendo Nyasaye no ema bo nyisi kaka idhi dak. E sama koro agoli kar kae ni idhi dak e dala machielo kata kama chielo, en jukumu na kaka ng'ama mama mondo anyis nyathi ma nyako kidhi kacha to in, in koro macha dhi bedo chuori. To chuori ni nyaka isome gimodwaro gi gima ok odwa. Kaka onego itim gi kaka onego otim. Irito sama dichuo ka dichuo odhi tich, ng'e ni odhi tich, ang' noduogi. We mondo koduogo to oyudi ei ot. Kata ka obiro to obiro ni onge gimoro ma dicham, to rwake arwaka, lamne Nyasaye ni wuon ng'ane iseduogo, kara walam. To kosetimore kamano, to inyise ni ah, an mana gi strungi moro kar kae kata nyuka moro kae, mi wuod jawegi mondo omadhi. Kosemadho, yie kowe bende omiyi kore, an aa tich to aduogo nono. Ang' nwatim nang'o? To kosewachoni kamano, kik ike ni to in to miwewa kar kae ni iparo nwacham ang'o. Aa, ok tim kamano. Iwachone ni ooyo wuod jawegi onge wach. Mokwa modong' matin ni, wadhi akawe whole skuma ka min ng'ane kacha mondo mi wated. Kiny ka Nyasaye oyawonwa Janeno mar Lolwe TV, mano kanyo Evelyn Akinyi ka bende opuonjowa wan kaka jogo mamiyo, wan kaka jogo ma rowere, gigo monego watim seche ma wan e udi. Kik ibed abeda ng'ama samoro gele. Komiyi matin, kaw matin no, tim godo gimoro, ne kama rem nitie. Kinyalo medo mondo ngima odhi mbele. Evelyn mana kwadhi mbele, adwa ni mondo ilist nwa gigo ma samoro wakia. Hmm? e udi kucho monego watim. Nikech samoro iyudo ka wuon opacho obiro oketo lepe kanyise ni magi ok ang' naluoki dhi many jaluoko. Ineno? Wang'e ni ok rach mondo mi ng'ato omany jaluoko. Lakini jaluoko ni onego imanye after how long? Ng'ato samoro obet iwacho ni isediyo adiya simu an ema idwa natedni. Jikon ni kacha. Adwa ni ipuonjwa e roles mag wakeyni kaachiel kod mine e udi kama wadake mondo kik chwanyruok mang'eny samoro ne. Erokamano. Oh, Ka wach chwo be mantie- isiemo wang'gi kik gibed ga too much. Yes. Yeah. Wach mantie. Ka isedonjo e keny nyathi ma nyako, ng'e ni in dak e ot kanyo. In chi chuori, ok in chi chwo mamoko oko. E seche midonjo kanyo, ng'e niya, Kochakre okinyi ma koro uchieweni, we nindo atoma, ok inind atoma. Nind ka ng'ama onindo en gi wadgi moro ma bende ang' nochung', in gi chuori kar kanyo ming'e ni ang' nokuong nichung', odwa ikore, odwa dhi tich. To kapok kapok odhi nindo, kaw akawa thuolo mari, brush ne wuoche iketne kanyo, lawe iketne kanyo. Kendo sana sana lewni ma iye mag joma dichuo, kik iwe ni dichuo nuoyo law ma iye. Kata mana in ng'ama dichuo, kik inuo law ma iye. Lok law. Kata mana law ma oko sati gi long. Magi ariyo ma in kodogi. Ng'a ng'ama dhako, aneno aluoko lawni. Olonyo taluoke. Evelyn aneno ka dwa ng'adi, wadwa dhi e yueyo matin. Ang' kwaduogo e tielo mar ariyo, wadhi dhi mbele mana gi kanyo. Janeno mar Lolwe TV, kik idhi mabor, kete mana e Lolwe TV ka wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Evelyn Akinyi, ka bende opuonjowa tije ma wan kaka joma mine kata jogo ma rowere onego ong'e. Chenro en duond mine, arwaki kendo e tielo mar ariyo ne ng'ano ma samoro ne onge but wang' jowi mare, wendowa en Evelyn Akinyi, ka bende omiyowa puonj makare kendo mong'ith kaka jogo ma wakeyni kata ma mine e society kama wadake, kaka onego wadagi, gigo monego wang'e, gigo monego wapuonjre udi kuma waaye. Evelyn ang'adi kidhi mbele gi wach moro. Adwa ni mondo iendeleza anena wachni mondo wawinje kwa undani. Erokamano. Oh, ng'ama dichuo kik chiew ni to orwako law to owuok ikia ni to orwako law machal nade. Make sure ni dichuo kowuok buti orwako law ma kamae nikech ngima ok ong'e. Seche moko kaka onyalo wuok no to odhi ong'ado ndara kacha ndiga kata pikipiki tuome odong' piny konindo kanyo. Koro kipenjo ni to mae donge chuor ng'ane? Tibiro ni to owuok ineno ka gima orwako law machal nade tiwacho ni an akia. Manyise ni in idong' e kitanda kanyo gik moko te itimo mana ka inindo we chanda. We chanda we ng'adona nindo. A ok tim kamano. Chiew achiewa maber to imi wuod jawegi law to orwaki. Lawni in ema igolo ming'e kit law migolo. Kata ka en mbulu, kata ka en rakwaro, kata ka en rachar. Ma ka ang' penjo biro ting'e kaka idwoko. Miye chai. Miye chai omadhi. Sana sana nitie mine moko ni en ochwako chai gotieno to oketo e thamos. Koro ong'e ni en oseloso breakfast. Ok odwa ng'eyo ni chai ni owichre e thamos ka, to ok odwa ng'eyo ni chai ni pod oliet nikech nitie thamos moko ma kweyo chai. Ma en ok odwa ng'eyo, en gima ong'eyo niya, ni otedo chai gotieno, dichuo kochiew to madh chai no to wuogi. En dichuo kik kethna nindo. Mano ok dak. Ng'e ni to chai ni kata ka en e thamos nyaka chung' to ang'e ni to chai ni ok owichore kata ok okwe. To ka en naonge thamos, chung' achung'a ichwak ni dichuo chai maliet. Kata kok chai, nyuka. Gimohero, gimineno kohero. Kata kin kowacho ni yawa, an chai pekna ga e dhoga, kata ni gimimadho gokinyi ok anyal. Chung' achung'a, murne pi, imiye maluok. Nitie kaka ichiwo luor moro kar kanyo. Ee, mano nyiso ni kaka minu nopuonji. Ka kuom adier an hie hie e oda, kata nyithinda ong'e ni pi mang'ich ok log ga. Nitie mine moko en kosemiyo dichuo pi chiemo omiye pi mang'ich emologo. Ok tim kamano. Mur pi. Kik irit muro pi ne wendo. Mur pi kochakre e odi kar kae ne dichuo. Evelyn to aparo ni ude ni udi mwa sani wadak e town gi nigi sinks mag logo. Ng'ato nyalo dhi logo aloga kende to duogo chiemo. Oh, eh, nitie moko man gi sink. Yeah. To nitie moko ma onge sink. Awach ni kaka koro oda, room moro achiel. Eh? En e jikon to en e bedroom to en e sitting room. Yeah. Bed sit. Eh. Koro nyaka ang' namur mana pi taolo e jag takelo gi besen. Kaber to aolone, aolone to ologo gi sabun. Pi maliet. Mamor mor, ok maliet ma ang' komulo to buogo dende. Ah ah. Ket aketa mamor mor maber. Eh? Kaeto ilemo, kiselemo to uchako chiemo. Eh, kamano kaka onego otim. Ok ni ah ah, anyango, bi kaw pigni iter ne wuonu ologi. Ah ah, ok tim kamano. In iwuon, mae tiji, niya thuru nibiro tiyo tich. Eh? Ok ni tedo moluong ni tedo cha. Ng'e ni nyaka luoko ni en mana tedo. Emomiyo wajumlisha ijumlisha ka nya ng'ane to tedo kanye. To nya wuod ng'ane otedo onyuomo nya kanye. Eh? Mae tiji tedo. Nyaka luoko. Yawa nyimi nitie mine moko ma en ka ang' ochiewo to ok odwa ng'eyo ni to ot ot machiewe oda machiewe ni napetho ni nyithindo piny en ok odwa ng'eyo kaka nyithindo owuok odhi skul cha matres pod ni piny en odhi go mbaka gi mama matedo mandas e ndara modhi go mbaka ni kata wang'e ok oluoko dichuo bende osewuok odhi e jua kali ok odwa ng'eyo nyaka sama ang' noduogi ka ang' oduogo sama mama cha osetieko tedo tedo mandas ne ni koro mama ni be ting'ore tero gike e ot ebe koro eka kanyo buthi orumo kanyo koro eka oduogo manyo chako tije ma ei ot kae en onge gima otimo kucha mana go mbaka obed mbaka ma miriambo ng'ama kalo mobiro nyiewo mandas kae ni bende ikaw ang'o kendo chako owuoyo e wi ng'ani mago mine ma ok loso kargi mine ma ketho kargi ema ka ang' dichuo duogo kool to ema openjo to in iwewa iwewa nade eh nwachamo ang'o ma ok tim kamano kaw tiji kendo iher tiji ei odi kae kata Evelyn kama iwachono mano koro biro e aola yeah. Koro nyiswa ni aola ni ipani oseketho ute mang'eny marom nade to ere kaka aola ni wan kaka joma mine wanyalo thegore kode? Aola ni oseketho ute mang'eny kendo kata nyako owuon inyise niya dogie dog ok kata nyise ni dogi. Koro nitie kaka dichuo be dwa kelo ni ool kodi. Ok onyisi. Ng'ama nyisi en ng'ama yani puko wang'e kendo oneno ka gima inyalo buok ni tadok kanye. To ng'ama koro ineno ka nitie kaka oloko kite. Oloko pattern. Eh, oloko pattern. Ni nyoch, mano dwa ni mondo iwuogi. E yo moro akufukuzaye akuambi enda matendo. Koro ming'e ni gini pok obiro e pach nyako nyathi ma nyako ni en gini oneno anena ni en kawaida kara nitie kaka idwa ni mondo owuog kae ma en oneno ni ng'ani ema gole timbe ng'ani ema oneno ni richo to en to mage motimo ka maricho ka ok one ee emomiyo iwachonwa niya aola rach e seche ma nadhi chung' kama mama moro tede mandas cha ing'e ni mama cha en orito kare nikech en en e tije to ka ang' nogola ni ang'ane dog e ot idhi ilos magi eh? An ang' ang' nobed abeda kar ang' nati atiya tijagi to weche miolona tikelona makoni gi makoni manyalo duoko bende aduoko to mok anyal duoko to an mano pok aneno be pok awinjo eh? Mana an ja mandas matedo mandas ni ae puka nikech ang'eyi kisega biro ka to weche moko wuok ga koro ae puka mano dhako mariek makwero ni aa ok adwa wachni kata an wachna akia ing'e naseng'adi ma koro wachni cha ok ang' nodhi mbele koro akwamane kaka goli to in an maduogo e ot kae ma aweyo piende e dier ot ni koro eka sana tin ma an koro kata ka en lewni asegolo lewni to asegolo nyaka sende giki adwa timo dichiel e sa ma en luoko ka en luoko akawo lep dichuo cha akawo ariyo gi mag nyithindo an aluoko one touch gik osewuok e pi ni atol ok adwa ng'eyo ni gik tore ariyo gi mag nyithindo monego bed ni ka lep dichuo akwongo aluoko lep dichuo tamoyo koro eka akawo mag nyithindo aluoko to jamigalo modhi udaku cha. Yawa giki odwa riwo ariwa dichiel to koseluoko to keto kanyo. Yawa ka ang' ochako ginene, ka ang' ogologi e tol, sende gi bende oluoko ra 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 ra. Eh? Orwake e ot. Jowadwa seche ma koro ifwando lewni piny odhiambo, idwa golgi tidhi dhurgi e kitanda. Wuod jawegi cha ang' obi kool to ne oseketne kuon gi sukuma kanyo. Ing'e ni adhi go mbaka e, e, e varanda oko gi dhako wadwa udaku. Gini idha ma koka adhi achung' dakika moko abich oko kacha. Gini idha awe dichuo an asemiye kuon kae. Kar mondo abed piny gi dichuo to wachiemo to kama weche moko ok odhiye maber kata weche odhi maber to wago mbaka e sa chiemo no. Hmm? An koro ka asemiyo dichuo ginene an adhi bet oko dichuo aketo kae gi kuon en ochiemo. Kotieko chiemo ma koro owacho ni ah koro to adhi aywe. Nendo yudo ayuda ka lewni obdhur e kitanda. Evelyn erokamano. Gimoro nie dak ka ni achaya. Samoro wakia ng'ama kelo achaya ama kaka achaya biro. Inyalo nyisowa ni gin yore mage ma achaya biro godo, ka ang'o motimore, ka ng'ama otimo ang'o marach. Erokamano. Achaya ni biro, awach ni kamo, an ng'ama mama. Kane adonjo e dala cha, to nitie gimoro kaka nadonjo. Nikech ing'e ni ng'ato inyalo some gi timne. An ma aseyudi kae, asene mae to nyako man gi luor. Mano ing'e ni asedonjo dalani, eh, nyako ni nigi luor. Kata e wuoyo mare, kata e tije. To moro be, asedonjo dalani, nitie kaka aseduoki miduogi luor. Ipenja wach moro, to duol maduoki kodono kende, osemiyi jaja ni achaya. To adier aduoki gi duol moro maraf miluorgo. Yeah. Ma ang' iwacho kata ni nyathini, eh, dhi ipenje ng'ane ni. To mama in dak ipenje? Ni a a, chi owadu naluoro. Chi owadu naluoro. Nitie kaka oseneni. Pok to uduokoru to aduoko kende. Onyisi ni ichaye. Ee. To duoko mamuol be nyiso ng'ato kaka nigi luor. Koro emomiyo ineno ka achaya biro, either an ema akel achaya kata dichuo okel achaya. Kaluwore gi wuoyo kata gi tim. Emomiyo achaya donjoga. Erokamano Evelyn. Moro be wan godo ka ni piem. Iyudo ka onge ng'a dwa chung' mana kaka niwacho kaka iwacho chien kucho ni ng'ano ma miyo en malezi moko manindo aninda aseta ma okia ni ma sama onego ng'ato chung' oted ne ng'ato. Piem be koro donjo ka to kendo wayudo ni piem ni koro be gima rache kata mogik molo achaya. Ng'ato dichuo dwa ni mondo ochung' oikre odhi tich. Yes. Onge gima oselos e mesa kae. Inyise ni in mane ing'e ni idhi tich sama kamano, dak ichung' chon. Adwa ni mondo igol ma e pach jogo ma rowere kaachiel pach jogo ma mine kaachiel kod wakeini. Gimoro ni piemni. Nikech wayudo ni ok ober, en be okelo pogruok e dak kae. Mano adier. Moloyo to mine, mine manyiri mapod tindogi. Ok ikwere wach to kik ipuonje. En oketo piem e ot kae. Sana sana ong'e malong'o ni chuore ang' noduog sama kama. Yawa en odwa dhi wuoth awuotha ela ela wuoth, oela ela wuoth. To kong'eyo ni sa chuore chiegni, obe koro eka oduogo. Mano oketo piem ni ng'ane ka ang' odonjo sa abiriyo, sa apar, an adonjo sa apar, to en ang' nodonj sa apar gachiel. Mano akiyo sama ochiegni duogo. Mar ariyo, ni koro kawuono nyoro nyatero tam mokwongo tam moro cha natero nyathi skul. Koro ibe tamni terie nyathi e skul. Ting'e malong'o ni adier ng'ani odich. Odhi manyo nyaka skul modhi miwachone ni mondo oter nyathi cha nikech nya tere tam moro no. Nyo odhi manyo school fees. Nyo odhi manyo nyathi kaka nyathi nyalo dok skul. An ok adwa ng'eyo ni odich e tich. An adwa being ni natere tam mokwongo cha. Ibe koro tere e tam moro ni. Iwinjo? Koro en piem. Eh? En piem ma kamoro ineno dhako wadu Ka onyiew ne wuoche kata kitenge, ibe idwa kelo piem e odi kar kae ting'e malong'o situation ma untiere e yor yuto. Erokamano, erokamano Evelyn. Aneno ka sama owang'wa kendo director mara osenyisa ni sa oromo. Onego koro wago oriti ne joneno mag duond mine. King'iyo mana kamera kacha kaluwore kod thuon wach ma kawuono wawuoye ma gin tije mag jogo ma mine kata wakeini e kind oganda. Adwa ni mondo imigie wachni mogik kaluwore kod kaka onego gidagi e kind oganda mondo mi piem achaya kaachiel kod aola cha owuogi. Nikech wayudo ni sani wan gi mine matiyo offices ineno. Gipiem gi chuogi. Ok gidwa ni gitim gimoro amora nikech en malo kucho. Koro ka ji ni malo kucho gite, ji be dhi romo e odni adiera. Ok nyal. Adwa ni mina gi wachni mogik kaluwore kod thuon wach ma bende owuoyo odiochieng' ma kawuono mana kwatieko show. Mine matiyo e offices kata kok offices kata mana ma, mok ofis inyalo luongi mondo idhi ikony ng'ato lok ohala. Mi chuori luor. We wachone ni aa bende aol abende aa tich. Aa, kaw jukumu mari, odni en mari in ema nyaka itim gimoro amora. Dichuo cha e bende en mana gi jukumu mare. Ma kata ibiro kiol ia e ofis mama, ti atiya tiji kaka ng'ama dhako manowuok ni biro tedo. Tij ot ni en mari. Nyaka ing'e ni yawa, kawuono jikondni oting'o ang'o, ang'o maonge. Mano nyaka ing'e. Kik iwe ne dichuo ni a a bende kawuono ng'iye e fridge gima onge kanyo mondo iwachi. A a giki te gin magi in ema nyaka itim. Kata ka po ni sa ong'adi miwuok e bedroom kok iluoko bedroom kata kok iyweyo, bi abiya godhiambo no, ywe bedroom ni maber. Kik iwe ni dichuo mowuok achien cha to in itelone ni ema mondo oduog opedh bedroom moywe bedroom. A a ok tim kamano. Los alosa giki te e sama iyude thuolono. Ot odi. Kik iwe ni dichuo ni ema mondo otim. Mano e gima Erokamano. Aonge gi mang'eny manyalo medo janeno mar Lolwe TV, janeno mar duond mine, gi puonj makare kendo mong'ith komiwa kod Evelyn Akinyi ema kelowa e giko mar chenro mar duond mine odiochieng' ma kawuono. Asebedo jata chenro mari Pauline Oyudo, oriti uru masani.